Gimoro nitie wach moro kama samoro aneno ka samoro kelo gande changamoto kuom jok ma wach pesa. Koro how do you work in terms of finances, decisions chal nadi? Kaka nyako ma pok okendi ma is hoping to one day get married. Don't Angeni sani ka koro maybe, ada kenda, decisions about finances. Anyalo wuok gokinyi to, I make my decisions and the budgets na, execute kenda. Koro now we are in the journey makoro wase bedo serious. So at what point do we start sharing financial decisions Financial decisions. or responsibilities? Akanyalo wacho ni there's any time once you are friends. Yes. Kuonde mudhie kata before nyuombo and everything. And kuonde mubaye, kuonde mulimo, and everything is money. Kata kinyalo nyiewo gik ot, shopping mar ot and pesa. So nyalo chopo sama be inyalo nyiewo ne gik moko sama pod nodak. Motero ot en be samoro nyalo nyiewo ni obiro dini kelo ni gik moko e ot. Yeah. But nyombo and you're now husband and wife, it all goes back to just the way you communicate and relate, and the maturity amongst the two of you. Nikech kuchako gi mriambo to onge kumobiro chopo. Koro kadwa chiwo payslip mara. It doesn't maybe kata ng'eyo what you are earning or what you earn may not be relevant. But there issues mabro wuok mabro dwaro pesa. And kun open and honest, kane baby 30,000 moro dwarore ionge go, to in go inyalo time. Yes. Sama kama maybe gimoro dwarore, shida koni, nyako nigi shida, gima kama, you'll do it. But mostly ka ji odak ga, iyudo ni weche ot kaka rent, mano is for the man. En ga technically odonja kocha. They don't mano onge ga negotiation. Unless gimoro timre pesa ni olewo, onyalo chulo for that month. Moko bende wacho ni ka in ng'ama nyako kata kapo ni ni pesa mohingo jaodi, to it is good to submit mondo idak e ot kama jaodi nyalo afford to the rent. Nikech it is good, it is a pride when a man is the one that's paying that rent. I don't know how true it is. If it is decent living, of course. Yeah, manato is true. Nikech I wouldn't okanyal dhi e ot ma okanyal chulo. Yeah. And actually it's the man that looks for the house. Yes. Nyako kik manyo ot. No. Manyako ni wadar. Nikech kata ka ing'eni be I watch ni gi cultures or gi kabila iyudo ni jomoko kosenyombo kata ka nionge gi ot kuma maybe yudo nyako Nairobi tada gi ot Nairobi, it will be very ibro yudo ka tekni mondo idhi dagi e ode. But it depends. Iyudo ni kabila moko to be mano ko badhogi. Kata od manyako odake ma odar to bi odagi. But aparo ni e luo inyalo yudo shida.
Nikech joma ng'eny kata jodala will not be happy gi gimitimono. Ibiro kweri. Koro at the end of the day iyudo ni in ema nyaka iyud ga ot. Manya ot ma inyalo afford mabe is in a good area mabe is comfortable. Wach mar bank account, saving, is it crude? I mean, is it proper? You know, as you said, it depends on communication, but also kaka be udwa dongo kanyachiel. Nikech ng'eni ni wan gi siling adek ema wan godo. Siling adek ni wapoge nade? Yeah, bank accounts, samoro it becomes necessary to have maybe joint or share. Because once unyombo, there are many things ma happen. Gudo nthindo, school biro, school chako kanyo. Kia projects mabe ubro dwaro chako, maybe gero dala, everything, dala and everything back at home, reserve. Yeah. Koro once you are discussing that, unyalo yudo ka koro anyalo wacho ni an gik marom kama, nyako be nyalo wacho ni onyalo chip in, mondo ochak, nikech whatever you're doing for her. It is hers. I like that. It is not yours. It's not yours. No. Nikech kata chieng' nisegedo ma pastor biro malam ne ot. Kifungu mane pastor oting'o e lwete cha, omiyo nyako, oduokni. Ot en mar dhako. Ot en mar dhako. En ema imiye kifungu. Ok duokni kifungu. As much as ni yaw dhot, no pastor be ema yaw dhot. Ang' gik motimo go te mang' kang' osetieko. Kifungu owe lwet nyako. Koro mano ode. Koro iyudo ni in such situations, unyalo winjru e kara sama for savings, gima wayudo matin waket kumoro achiel. Koro wanyalo yawo like a joint account mar ADM ma we aim for that purpose. Iyudo ni ka bang' mano be koro you cannot lower account no be koro tek. Koro onyalo bedo like a savings account. Ma kantie gimoro matin tiketa kanyo. Tiketa kanyo. Kidwa golo matin to be igolo. Kadwa golo to amba golo. Ok ni nyaka imany seini to be nyaka imany seina. To ka gima golo to mano to be onge naseng'e mane momiyo no awinjre ni seini nyalo golo. Seina nyalo golo. Okora nina sei. Yes. Okay. Yeah. So kora aseneno moko ma ukelo pesa kanyachiel to wago budget, wandiko gimoro amora minyiewo. Koro in those situations, I don't know how we would treat personal budget. Nikech ing'eni nitie gik ma bende ok inyal dhi kwayo ne pesa. Nikech maybe da nyiewo personal, ing'eyo for those situations. To koro asendiko pesa ma chiemo, pesa ma kama, nyanya bobedo pesa marom kamae, nyithindo adhi medo negi socks pesa ma kamae. Koro, you know, there should be that at least allowance, we can call it that. Pesa ma I don't have to explain gimoro amora. Yeah. Mano be. Samara da konyo mama wa, to ng'eni kanyisi, to bro bedo dhao. No. Ken dhao. Gini wadok kaka uwinjo the way you relate. Nikech an be kuma antie. Dhako seche moko wacho ni od mama gi nego bed ni tieko ang'o amanyo pesa. Amba wene. Ka en godo moko dwa tero, omiyo an be kan gima manyalo amiye seina miye. Nikech it en like a two-way. Nikech you don't parents makoni ni makoni. You know they are like your parents. You know it's an advantage. In get two parents.